Agoyo erokamano malach ahinya ne Nyasaye motimo ng'wono maduong' nyadichiel e okinyi masani mondo wachak wanere chieng' tich abich makawuono. Mana kaka pile an nyinga Pastor Benard Otieno, an wuod Wiso majakochia makamenya. Nyasaye majang'wono timona ng'wono kendo mondo achak abedi e studio mar lolwe kago kinyi mar tich abich machielo mondo wawinjre kaka pile e weche moko malong'o ma Jehova noikonwa. An tiere e tich mar Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church antiere Dandora, kendo Nyasaye miya ng'wono mondo ati tich Nyasaye kanyo. Akwayi kama initiere ni mondo bende ibed achiel kuom oganda mosechungi wach Nyasaye nyaka nachak wachni higni madhi auchiel kata 7 kayalo wach Nyasaye e studio ni. Mane momiyo adwa nago erokamano ne nyithi Nyasaye mamoko mosechung koda e wachni. Tachako mana kodi in minena. Nyasaye mratego motimo ni ng'wono mondo chung koda e wachni sani. Nyasaye no mondo gwedhi. Bende adwaro ni mondo ago erokamano ne family mara mosechung koda e wachni, jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto. Erokamano ahinya kuom chung koda e wachni. Bende adwaro ni mondo ago erokamano malach ahinya ne owadwa James Eliakim mar roho kwe madhare kuom chung koda e wachni. Owadwa erokamano ahinya. Mama na maluoro kendo mageno, Mama Mary Abwao ka Papulengo dala mar Alego, Nyasaye mondo chung kode en bende. Chunya nyisa mondo ago erokamano malach ahinya ne nyaminwa Eunice Matunga ka Sorika Bondo kadongo kanyo. En bende Nyasaye mratego mondo chung kode kendo ume kendo gwedhe kuom sechung koda kuom kinde marabora. Adwa nago erokamano nyaminwa Lilian Mokriek kantiere e piny Amerika kuom gik madongo mosetimo nikech Injili. Owadwa Michael Masiaga mar Rehema OVC Dandora, wiya ok nowil kode kuom gik madongo ma en bende osetimo, kendo kata sani chunye geto ni mondo yaw bade obed malach, odwaro mondo chung MCA. Aonge kod wache mano, walamo ni Nyasaye ka Nyasaye dwaro biro neno gik madongo ma Nyasaye timo. Japuonj Yusuf Josi Odimbo mar Starlight Senior Academy, owadwa erokamano, aseneno gik madongo misetimo nikech Injili. Bende owadwa Philip Anei entiere Suba, en jaote mar Nyasaye e kanisa mar Church of Africa. Chunya nyisa mondo agone erokamano kuom sechung gi Injili. Bende adwa nago erokamano ne oganda duto kamoting'i, moting'o nyaka Tom Odondi, moting'o nyaka wadwa Pastor Wudo Wade kanisa Mikubudho gi jaode manyar Imbo gi nyathigi ma Kevin. Duto kanyakla aseneno gik madongo ma Nyasaye osetimo kokalo kuom gik malong'o ma gisetimo nikech Injili. Chunya mor gokinyi nikech thuolo momiwa ka bende nok, ok adwar ni mondo adhi mabor ahinya. Tago erokamano ne ji duto, ago erokamano ne ji duto, in minena sani kendo in miwinja, agoyo ni erokamano mang'eny. Nyasaye no mondo gwedhi, Nyasaye no mondo umi, Nyasaye no mondo riti. Mane momiyo aketo namba na kanyo kadipo nono chunyi nyalo gombo ni mondo igo ipenj weche moko kata walamo Nyasaye wach moro amora, abiro timo gimoro amora midwaro mondo watim mondo Jehova Nyasaye oyud duong'. Agoyo erokamano bende ne studio maduong' mar Lolwe TV moyienwa mondo wayali wach Nyasaye kamoting'o Nick kod oganda duto te mantiere kanyaka jogo picha. Nyasaye mondo gwedhegi mang'eny, Nyasaye mondo ritegi ahinya. Akwayo ni mondo anyisi niya, kata obedo ni isewinjo Injili e studios mang'eny ahinya, to ng'eni kapok iwinje girwa ni e Lolwe ni marwa mar joluo ni, to gitiere gimaduong' ahinya mabai. Yapi ber nikech iwinjo wach ni sani kendo iyie kode kokalo kuom studio marwa mar joluo. Nyasaye mratego no mondo umi, Nyasaye no mondo telni. Kapok asomo wach modwa wuoye sani, tagombo ni kama intiere no kadiponi ni kama ber, to goye chonge piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa Osana maratego, agoyo ni erokamano gokinyi masani. Aseneno ng'wono ni kendo aseneno kechni, aseneno herani kendo aseneno gik madongo mitimo. Jehova iber manade, nyingi no mondo ting' malo mosiko manyaka chieng'. Isechung kodwa e weche matek ma jasigu osekelo, isekeyo paro maricho mag jasigu mag jochiende malor gi weche mokadiera, tisetimo onni kod ranyisi. Omiyo aluongo nyingi sani nowadwa ni kata ne nyaminwa ni kata ne minwa ni kata ne wuora ni, Nyasaye ing'eyo pek manade mokale, aketo
go e lweti sani, mak bade kendo igol oko paro maricho mag jasigu, tichung' kode, obed tuo matek, obed gima nade, obed wach ma nyose ng'adi bura ni ok nyalre, osana ito kirie bali to nyalore. Mano miyo luongo nyingi kan kod chir, nikech timo gik madongo, tim nyadichiel kendo kawuono ruodha, ok achuno ta kelo gik moko te lweti, ni mondo miwa paro mar winjo kendo mar mako weche malong'o. Yaw pachwa te mondo gimoro amora midwa wachonwa sani, roho mari mondo telie. Kele gik ma onge mondo obedi, osana ok achuno ta sayo, dwaro ni otimre kuom yie e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Awacho ni kama intiere, in bende ka Nyasaye nodonjo e chunyi to wach ni amen. Adwa somo wach mondiki kitabu mar Chakruok 27 matindo 30 gi 31. Ndiko lero kama: Kane Isaka osetieko gwedho Jakobo, kamano Jakobo nowuok, to gikanyono Esau owadgi noduogo koa dwar. En bende notedo chiemo mamit motero ni wuon mare. Nowachone niya, Wuora, yie ichung' mondo icham ring'o ma asekeloni, eka igwedha. Isaka nopenje niya, in to in ng'a? Nodwoke ni, an Esau wuodi maduong'. Isaka nobuok kendo kirni ahinya, mopenje niya, to kara macha nende ng'a mane onego le mokelona? Nende achamo ring'ono kapok ibiro mi agwedho ng'atno, kendo gwethno osiko. Kane Esau owinjo kamano, noywak malit ahinya, mowacho niya, Wuora, an bende gwedha. Isaka nodwoke niya, owadu nobiro mowuonda, kendo koro osekawo gwethni. Thuon wach madwa wuoye sani en gimiluongo ni sigu. Kendo sigana masomo, samoro in bende isesome, kendo samoro isewuoyo kuome kuom ndalo marabora. An bende Roho ma Nyasaye okele kawuono gokinyi mondo awuo kuome, gimiluongo ni sigu. Sigana masomo wuoyo kuom gima notimore e dala gi Jakobo gi Esau. Kendo ma wuon-gi ma Isaka noyudo ka osebedo jaduong' makoro ti ma ok nen maber. To noromo thuolo makoro kopimo to neno ka ndalone mar ae pinyni chiegni, to noparo mondo ogwedh nyathine maduong' miluongo ni Esau. Mane momiyo noluonge, kendo kane goyo mbaka to kone ni, wuoda, ndalona ojok rumo, kendo an to koro achiegni ae pinyni. To kapok to winji, adwaro ni mondo agwedhi. To gwethno ok abi gwedhi gi lweti nono. Adwaro ni mondo ringi idhi e thim, kaka in jadwar ma miganga kendo in jadwar malong'o, ringi mondo idhi dwar kendo ineg le. Bang' nego le, tibi mondo ilosna maber, kendo kiseloso maber kabisa mitedo kaka jatim ga pile cha, kelna mondo acham eka mondo agwedhi. E sama nowuoyo kamano, kare min-gi nowinjo kaka jaduong' wuoyo kod wuode. Wachni ne ok mor mamani, omiyo noringo ir wuode machielo miluongo ni Jakobo, kendo nopimo ne weche moko kanyo. Sama nopimo ne wechego, kata kamano Jakobo notemo mino wach, to min-gi notemo bende ma onyise weche te manoyie godo. Notimo kaka min-gi owacho, kendo kane oduogo kosetigo gimoro amora, en bende okawo lemne ni dala moloso, kendo min-gi noloso ne maber kae to tero. Ne gitimo weche moko machalo ukora kanyo mondo giwuon wuod jaduong' nikech koro ne ok nyal neno. Ne gidhi ma gitimo weche te manogwedhe kar owadgi. Wachni nolokore sigu maduong' e kind owete ariyogi. Nomiyo Jakobo oringo ka ok odwar mondo obed machiegni kod owadgi. To iwinjo, noloko gweth mar owadgi, kendo en owuon ema nogwedhe kar owadgi. Kane owadgi nobende obiro ma Esau, bende nene onyiso wuon-gi mondo ogwedhe, kata kamano ne ok nyalre, nikech wuon-gi ma Isaka nochung' ratiro kendo nokone niya, asegwedho jal moro moteloni ka, kendo asewacho ne weche duto monego bed ni awachoni. Osewuonda, gima nyalo loko kanyo koro onge. To wachni nomiyo Esau obedo gi chuny lit, kendo noparo weche mang'eny, kowacho ni nowuonda mokwongo, kendo sani ochako wuonda
kendo. Wachni nolokore sigu manomiyo Jakobo wuok e dala moringo dhi kaneregi. Nodak kuro higni mang'eny ka sigu cha pod ni e chunye kendo paro nowadgi nokonene to gik maricho nyalo timore e kindgi. Wachno ne litne, kata kamano bathe konchiel to noneno osekawo gimiluongo ni gweth, to gweth nogono noyude adiera, kata kamano ne ok dwarone, ne ok parone, to en paro mar min-gi ema nopuonje mondo otimo mano. Bedi nowuonde, bedi ne ok owuonde, bedi ang'o manotimore, kata kamano wach mar adiera mochung' en ni okawo gweth, koro en ema wuon-gi ogwedhe kar owadgi. Wachni nolokore sigu. Kisomo sigana no kidhi mbele tibiro yudo weche moko madongo manotimore ka giwuondore kama. Kata kamano kawuono wach magombo ni mondo awuo baro kelona en sigu. Tinende ni kawan kodi samoro okang'eyo sigu mantiere kindu kod jal machielo, kendo kata ka idak kanyo tinyalo paro sigu mane kwaru obedo godo kanopimoni gima notimore anyuolagi, kendo kata mana idalagi kanyo ne nitiere oganda mamoko mane obedo kod sigu kuom gima notimore negi. Wachno nopimni, kata in iwuon ne ok ineno, to wachno nopimni. Wachno omoko e chunyi kendo ne ing'ado anyuola mar joka ng'ane, jodala gi ng'ane, joka ng'ane notimonwa kama. In bende wachni sikilando kendo pile ka pile ing'iso nyithindi ni winjo kata ka un ka to nyaka ung'e ni joka ng'anegi gin jok maricho. Obed kata mana jirani mudak godo kanyo, tiere gimoro mane otimore ndalo mane idonjo kanyo, nomi dar michak idhi kamachielo, ka inene tikone jok machiegni ni ineno jal mineno wuotho kani ok en ng'ato malong'o, notimo na gima rach kabisa, kendo wach notamore ae chunya. Sigu no pod osiko e dhod chunyi nyaka sani. To iwinjo kata bed sigu no nitie kendo en wach matek mosemono nyaka gik mabecho timore ni kawuono ka wan ka taba ayie ni sigu to nitie, ayie ni notimo ni marach, ayie ni wach nosemiyo kata kony ma in go isekonyo godo jomoko kocha kod kocha, to iweyo jalni nikech wach mane nitiere e kindu pod olokore sigu chung otamore. Tadwa ni mondo akoni niya, Yesu wa mwaluwo bang'e ne ae dhoot ma jo-Yahudi, to iwinjo ne nitiere sigu e kind jo-Yahudi gi jomamoko, kendo nyithind Israel be nitie kod sigu gi jomamoko. Jomoko be ne nenogi kaka wasikgi, kendo sigu nosiko ka nitiere e kindgi. Gima long'o mane ginyalo timo ne onge, to Yesu ratego mwayalo wachne sani, osana mane obiro kod remo, bende nyalo konyo piny magol kuom sigu manomaki to an bende omaka, manomako jal cha kod jal machielo. Yesu no kawuono wacho ng'ato ka ng'ato mobiro ire to sigu ok nochako bedi, kendo weche matek ma sigu ogeng'o biro ibiro yudo gik malong'o nikech ang'o ni rito kucho kendo ni golo kucho sigu mosebet e dieru. Adwa somo wach moro mondiki e kitabu mar jo-Galatia 2 matindo 20 mawacho niya, mikoro ok an ema angima, to Kristo ema ngima e iya, kendo ngima makoro an go ni ok an go mana nikech yie ma ayiego kuom Wuod Nyasaye mane ohera mi ochiwo ngimane nikech an. Ok adwar miyo mich ma Nyasaye ochiwo kuom ng'wonone obed kayiem nono, to ka adieri ni mako chik ema miyo ng'ato bedo winjruok gi Nyasaye, to kara Kristo notho kayiem nono. Iwinjo Paul bende wuoyo kuom wach machal kod ma. Sigana mar Paulo ing'eyo samoro moloya. Tiwinjo noko ng'at maber kor gweng'i, kendo noloso sigu kod jo-Nyasaye. Pile ka pile kane yalo wach Nyasaye kamoro, nonyalo kawo barupe kendo nonyalo kawo rusa kuom jodongo mag sirikal mondo rengi mondo bi kanyo mondo ketho wach miyalo kanyo no. Wachno nomiyo loso sigu gi ji mang'eny, to chieng' manoromo kod Yesu osana ratege kor yo to nolokore muofu
kata kamano ngimane nolokore mobedo jayalo mayalo wach Nyasaye. E sama noyalo no, bende sigu moro nochako make kod oganda mamoko ka ji wacho niya, donge jalni ema yano timo gik maricho e pinje mag jo-Yahudi kocha, nowuotho Judea mangima kotimo gik moko adiera, to kawuono biro wuondowa kano ware kendo timo gik moko e nying Yesu. Be jalni wacho adiera? Sigu ne en kocha ka en e piny, kuduogo koni bende sigu pod nitiere e pia. Nomiyo jo-sirikal otemo manye gi yore duto, okete jela kuonde mopogore opogore, nowuotho e kot kata odhi e kot machielo koganda dwaro ni mondo make, mondo wache mayalo no mondo dhi kayiem nono. Noloso sigu, to kawuono otimo neno kowacho niya, kata ne an kod sigu gi ji, to kawuono Yesu manie iya mana kuom ng'uono, ok nitie gimoro maber masetimo, to Yesu nobiro kuoma mana nikech ng'uono kende. Mano emomiyo an kod moro malach kayalo wach Nyasaye makelo ngima. Paul wacho niya, wach mar sigu mare an godo jawar nogolona, mano miyo chik ok tweya mondo mi ayalo wachni kuom chik, tayale kuom ng'uono. Mano yo kawuono ka wan kodi mamana, winji wadwa kama intie, winji jaduong' kama intiere dala kanyo, kata bedire gimoro mochung'i e nyimi maratego machalo got, obedi sigu maduong' mosemiyo kata nyathi mane udongo go, kawuono kinene to chalo jasiki. Awache nying Yesu ratego, kawuono sigu biro mondo nying Yesu dong kipako. Kawuono sigu biro dhi mondo nying Osano nwang' thuolo mondo donje dhod chunyi, mondo gik ma onge mondo iyudi. Watamore gik ma sigu kelo, kawuono wadagi. Bende sigu osekelo ang'o mokelo nyaka tho kama ji nitie? Notimore e ndalo manyokadho chien, ok ang'eyo kaka mari nobedo, kendo kata waduno notimo ni gima chalo nade, machalo gi ma Jakobo gi Esau, ma siguno nonyuolo gik madongo. To kawuono akelo Yesu manyalo golo to nyalo gonyo weche te maricho ma jachien nyokelo. Bende nokelo sigu machalo nade ma kata nyathi owadu, kata nyathi owadu okalo penj to onge namna kaka odhi sikul, onge nikech ang'o? Gin gi lwetgi nono. To kiparo lo mano nengo yudi to miwuongi, wacho ni donje chunyi ni wacho niya, nyathino kwecha, nyathino ni wadonga kanyo, ok anapuonje makata tek. E nying Yesu chunyi makama kawuono nyaka iwinjo kata ni uchako dak maber, to jasigu nokelo gimoro marach, migweyo chiegi modhi midong' nono, mineno ka jaodi no gima konyi godo onge. E nying Yesu ratego, kawuono waduoko hera manochakore no. E nying Yesu ratego, kawuono waduoko gweth manochakore. E nying Yesu ratego, kawuono Roho duoko gik maricho duto manosekethore. Osana manyo to jaote to kelo ber mosiko manyaka chieng'. Onge gima ber minyalo yudi, onge gima ber minyalo yudi ka ng'ato okomanore gi lweny mag Kristo. Onge gima ber minyalo yudi ka ng'ato manyore gi gik maricho mag sigu makelo tho kendo kelo nyiego, to kelo gik moko adiera e nyim nyithind Nyasaye. Abiro mondo awuo kodi mamana, abiro mokinyi mondo awuo kodi jaduong', abiro mondo awuo kodi nyathi kich moleo ma jomoko nokone nowadgi wuoru ema nonego jodalau momi dong' sanduri ichieme pipa kaka chaki onge. Iwinjo chiliel kawuoni dong' kanyo kiwacho niya ni yuori makia ng'awa ema nonego jaodi, kawuoni dong' kithagori kaka kony onge. Winji sigu no kawuono watamore wadwa gole mondo waket era mondo gik malong'o ochako timre. Iwinjo nyathiwa, kata ne ok idhi sikul tineno ka jochiw maber joma nodhi sikul nikech ni dong' ka ok inyal gimoro. Kawuono abiro mondo aduok geno, kawuono abiro mondo akonyi golo gima rach manie chunyi manyalo moni go e weche malong'o. Iwinjo sigu osemiyo idhi nyaka ka juoke kidwa ketho dala, jomoko nono kiwacho ni gibiro loyi mana nikech sigu. Kawuono akweri ayie wach no kawo mor maka Jehova, kawo ber miyudo kuom Yesu, kawo hera miyudo kuom Ja Nazareth. Omuga nogo gima
nobiro ni mondo gol sigu duto te mano mako waki anyuola, mano mako waki dala, mano mako kuonde ma watie, no mako kuonde ma biashara, mondo kel ber mosiko manyaka chieng' wabiro golo. Wanarwaki gweth makende ma Kristo kelo kata setio biashara mogore piny miparo ni sigu manie kindi kod jal machielo ema miyo gini ok dhi maber. Winji, kawuono Yesu ne kod duoko gik malong'o biro timore. Kata bed noriembi e tich nyoro midong' kaka kichaki onge, kendo iwacho ni ng'ama nochoche ai en mana ng'ani ma nyo tiyo godo. Kawuono akelo Yesu ratego, Hosana manyalo duoko gik manyo osekethore. Kata uthaguru kama untie, nikech ang'o? Iparo ni sigu manie kindi kod ng'ane ema miyo gik moko ok dhi maber. Kawuono akelo Yesu manyalo duoko gimoro amora mamana gokinyi kapok iwuok midhi, kata nindo piny, katuo goyi ngoga ka ok inyal gimoro, nikech iwacho ni ya ni wach mogoyi piny mar tuoni jal moro mokele. Winji, gima tamo Nyasaye pok oyudi. Hosana biro kelo duoko, obiro kelo chang, obiro duoko geno pok osekethore maditam Yesu timo. Hosana biro timo gik madongo. Iwinjo kata iseneno ni ok nyalre, nitemo gi yore duto. Iwacho ka ng'ani oniang'na, iwacho ka ng'ani ochung'na motegno, onge dwar ni mondo ago okang'. Gisedhi na goyo buche moko borem magi wuoyo kuoma, gisedhi na ka juoke madongo magi dagi ni ok anyal goyo okang'. Winji, gima tamo Jehova onge, kata gisewuotho kanye magi dhi kuma nade magi wacho ni ok nyalre. Kawuono wacho ni an to nyalore kuom Yesu ratego, biro nyalore kuom Hosana, onge gima notame. Mane momiyo wacho ni niya, kisomo wache masomo Jakobo gini, kidhi godo mbele ibiro yudo ne gidhi. Jakobo noringo modhi kanergi, nodak kuro higni mang'eny, kendo kanosebedo kuro ne Nyasaye noloke mobedo gada maduong'. E sama noduogo luoro nohewe, kata kamano nobedo gi chir moro kowacho niya, Nyasaye sebedo koda kuom higni gi duto, ka sigu ni e chunya kod owadwa. Japuonj, adwa ni mondo adogi, ka iyiena to gole oko sigu mondo ber ochako bedi, mondo wachak wawinjre kod owadwa. Nochako dok mane giwinjore kendo ne giloso osiep machielo, ne gichako giherore kendo, nikech ang'o? Ne giyiecho, ne giketho, ne gigolo oko sigu manitiere diergi. Kawuono an bende abiro mondo awachni niya, sigu no kik ibed rachwany machung'i e nyimi kod jal machielo. Samoro idwaro gweth e nyim Jehova to ok nyalre, nikech ang'o? Kiparo sigu mantiere chunyi kod jal machielo tiwacho niya, kata temo to ok nyalre. To winji, abiro mondo awachni niya, biro nyalore. Onge gima tek matamo Jehova Nyasaye. Ndiko nolerona niya, joma nochwoyo Yesu, joma nonego Yesu, joma nochwado Yesu, oganda manotimo marach mong'udho nyaka kuome olawo, oganda manotimo ne gik mok tim ne ji, nowacho e musalaba ni sigu no ok nobedi, nikech ang'o? Otieko duto kuom rembe manochwer e musalaba, kuom rembe manochwer otieko duto. Hosana otieko duto. Mamana, tuoche duto oringo iwinjo wadwa, thagruok duto te Yesu otieko. Iwinjo kuong' mag anyuola, Yesu otieko. Iwinjo thagruok misekadhe, Jawar otieko. Winji nyamera, weche matek mosemako dhod chunyi motami kaka ichaki, alamo ni kawuono kendo wacho ni ka jachir, Jawar otieko duto kuom duto, onge gimodong' machielo kendo. Kawuono ni Paulo to wacho ni okane madak, okane madak, okane mangima, to Yesu nogo ema ngima iya. Gik manyatimo richo to sigu wanyoni e kinda kod Yesu ratego. Hosana nong'wonona, abiro mondo awachni, ibe Yesu nogo biro ng'wono ni kawuono. Kaw gigi ni kuom Yesu, waduok jasigu gigi ni mayando kelo, gibedi
gik maricho wanaduokne, gibed ang'o mane wuondowago wanaduokne. Wabiro kawo gik malong'o e nyim Jehova, gweth ma wadwaro wanayudi ka watiyo ne Jehova. Gimoro amora malong'o mowinjore kod ngimawa e nying Yesu wabiro yudo, nikech en ema en kod teko, en ema en kod loch, en ema nyalo ni e lwete, onge gima nyalo tame. Awacho ni karamo chutho pok okethore maditam Nyasaye, pok okethore maditam Jehova mwayalo wachne. Iwinjo adwa ni mondo wachi ni karamo chutho mindigo chongi piny mondo walam Nyasaye, mondo yudi gik malong'o, gige ni duto te manyosigu osemiyo lal. Kawuono Yesu nogo dhi duokoni, nikech en ema en kod nyalo, en kod teko, en kod loch. Gima tame onge. Obiro timo ni gik madongo kamane dwaroni, to go chongi piny mondo walam Jehova Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, Hosana maratego, japuonj manyalo duto kuom duto, e chokruok mar okinyini, Jehova jawinjoni, to gi jal moneno wachni, manyo nigi moro e dhood chunye, manyo chung mano mondo yudo gigene malong'o, ka Sigu gone sibo iye dhoot, ka wacho weche morem. Nyasach polo gi piny, akwayi sani ni kiyie to kethi, gol oko kendo du weche maricho ma jasigu osekelo. Mi mama ni gik malong'o, jaduong' ni mi gik malong'o, ikel ber ne nyako ni kata wuoyi ni, obed wach matek, obed kata wach mar kes manyo kelo weche mok adiera e chunye. Kawuono e nying Yesu, kiyie Ruodha to timne gik malong'o, wene richo ni puodhe. Hosana kitimo to wanagoni erokamano, walamo ka wayie ni segwedho kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Kama intie in bende wachi ni amen. Iwinjo awacho ni motelo ne nyinga Pastor Benard Otieno an wuod Wiso ta Jakobo. Tinende ni ayala wach Nyasaye e Nairobi ka. An gi kanisa miluongo ni Foundation of Eternal Life Church wantiere Dandora. Nyasaye osegwedho wa kanyo koganda Nyasaye ma watiyo godo. Wan kod Pastor Henry Kus mawuodo wuonda, wantiere kod Barnabas mawuodo Otieno, bende wan kod Alex Okelo mawuodo Yule, bende wan kod Bishop Julius Otieno mawuodo Dondi. Akwayi kama initiere ka inti machiegni e Nairobi ka, go namba maketo kanyo no mondo nyisi kama kanisa nitie, mondo ibi mondo walam Nyasaye. Warwaki mang'eny gi chunywa duto e kanisa mar Nyasaye, bende kuonde mathoth branches wang'eny. Gaga sime abiro nyisi kama kanisa nitie, mondo ringi mondo dhi walam Jehova Nyasaye. Nyasaye maratego no omiya kendo namba no gi weche ariyo. Ka iye to kadipo dwaro gwethe nyim Nyasaye, to gwethe yore ng'ato tiyone, tine Jehova brine gik madongo ma Nyasaye timoni. Bende kendo namba no kanyo mondo anyisi godo kama kanisa nitie, ba kendo namba no kanyo mondo wawinjre weche moko. Ami thuolo mondo igo namba no kake hero, mondo ine gik malong'o ma Nyasaye timo. Hosana nogo, Hosana nogo to timo gik madongo, gima tame to onge. Iwinjo obed Sigu mane Nyasachwa biro loko machak bed mor lilo, obed wach mapek machalo nade, Hosana biro loko machak bed mor lilo. Onge gima osetame dala ma Sigu sebeti, Hosana kodhiye to gik malong'o emiyude. Mine Nyasachwa ni bende donji e dala ni kanyo, odonji e ngima ni kanyo, odonji e biasachi kanyo, odonji e tiji kanyo, odonji gimoro amora mitimo mondo gik maricho Jawar mondo gol oko. Tidong ka in kod kwe ma Jehova emokelo, nying Nyasaye maratego mondo yud duong'. Kiwacho niya, kawuono adwa kawo Yesu kaka Jawarna, kaloko weche maricho te mag Sigu manyo ango mondo adong kayudo ngima mosiko manyaka chieng'. Gima tamo Nyasaye onge. Mamana kanido piny kituo, kawuono bed kod yie maratego ni osetimore, isechango, nikech Nyasaye ema timo gik madongo. Mi Nyasaye gwedhi, mi Nyasaye umi, mi Nyasaye riti e nying Yesu ratego. Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Amen. Nategwa ng'akom Ruoth Yesu.